Oyaore nyakora mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 28 dwe mar 10 higa mar 2020. Makeloni chenro ni kaka pile en an Chris Owino kendo an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni Eyes on Uhuru and Raila. Eyes on Uhuru and Raila. Wenge duto ma pacho kae sani koro ong'iyo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga e yo mane ma idhi luwo bang' golo ayanga report mar BBI. Ipenjo ni what next after the launching of the report at Bomas of Kenya. Bang' golo ayanga report mar BBI e kar romo maduong' mar Bomas of Kenya, koro ang'o madhi timore bang'e? Iwacho ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel od ogai ma ODM Raila Odinga ne owuok Bomas of Kenya ma ok onyiso jo Kenya ler ni to ang'o ma idhi timo bang' golo ayanga report mar BBI. Gidhi chako choko signatures mag oganda 1,000,000 mondo giter ne duol mar IEBC kose gidhi chako keto e tim moko kuom paro e report mar BBI kata implementation process ma osekelo pogruok mar paro e kind jolony mag siasa kata constitutional lawyers and experts e wi to yo mane ma iluwo bang' golo report mar BBI. Wadhi chako choko signatures 1,000,000 mag oganda ma pacho kae kendo water ne duol mar IEBC bang'e mondo water report makamane e county assemblies bang'e to dhi referendum kose wadhi chako implementation process. Ma en gima onge ler kendo wenge sani koro ng'iyo to ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi wacho ni to yo mane ma jo Kenya dhi luwo bang' golo ayanga report makamano. Kata kamano wan ka jofwamb weche maling'ling' mwaseyudo en ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga chano bago romo moyiedhi giko odirani kata special retreat mar jotend od bura ma pacho kae mano National Assemblies kod Senate e wi twak e wi lai ma gidhi luwo e keto e tim report mar BBI, romo madhi timore e boma ma Naivasha giko odira ma wantiere ni. It oboke mar ariyo loso e wi mibadhi mokwako od thieth maduong' ma pacho kae mano Nairobi Hospital. Kamiwacho ni Nairobi Hospital osewito omenda maromo bilion 1 e yo ma ok ong'ere kuom thuolo mokalo, kendo sani nonro dhi nyime e wi mibadhi mokwako duol mokwako kambi akwayo ng'uono mibadhi mokwako od thieth mar Nairobi Hospital e pacho kae. It oboke mar 4, MCS 7 mawuok e County Assembly ma Mombasa ne ogamo kute mag COVID-19, gino ma osekelo luoro mokalo e County Assembly ma Mombasa bang' ka MCS maromo 7 e County Assembly ma Mombasa ne ogamo kute mag COVID-19. Nitiere nonro mayango ni yawago ma osegamo kute mag COVID-19 nyalo bedo kod midhiero mar obwongo kata brain problems kuom higni 10. Nonro yango ni yawago mogamo kute mag COVID-19 nyalo bedo kod chandruok mar obwongo kuom thuolo maromo higni 10 bang' chango kowuok e tuo mar COVID-19. Mano nonro mane ogol kod jolony e weche mag thieth e piny mangima. It oboke mar 5, nonro yango ni counties mathoth ma pacho kae ok oikore mar kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19 tielo mar 2 kata moluong kod dho ngere ni second wave of COVID-19. Mane oyangore bang' nonro lero ni thoth osiptande mane counties ma pacho kae onge kod ICU beds moromo kaachiel kod isolation centers. Po nono ni muoch mar COVID-19 tielo mar 2 kata second wave nyalo timore e pacho kae. Thoth counties ma pacho kae onge kod ICU beds moromo kaachiel kod isolation centers, kata odoko ni ker Uhuru Kenyatta ne omiyo gi thuolo mar neno ni gibedo kod ICU beds kaachiel kod isolation centers moromo e pacho kae. Mano nonro mane otim kod oboke mar The Standard.
Ito oboke mar auchiel pod loso mana ewi report mar BBI kama oganda ma pacho kae sani koro ng'iyo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ewi yo ma gidhi luwo iketo e tim report mar BBI bang' gole ayanga e kar romo maduong' mar Bomas of Kenya. Oganda ma pacho kae sani kian to wadhi tiyo kod parliamentary system kose wadhi tiyo kod public initiative through referendum. Dhano kian to report mar BBI idhi kete e tim kokale referendum kose idhi tiyo kod parliamentary initiative. Ito oboke mar abiriyo, jotelo mag siasa mopogore opogore dhi nyime kod kwedo jalup ker William Ruto ewi koso wacho adiera ewi report mar BBI. Jotelo mopogore opogore wacho ni jalup ker William Ruto ne ok owacho adiera e kinde mane okwedo report mar BBI kata ne owacho weche luoro mare ewi report mar BBI, to moloyo ewi duol mar ombudsman e kinde romo mar BBI kar romo maduong' mar Bomas of Kenya. Ito oboke mar aboro, jotelo mopogore opogore ma pacho kae pod golo paro mopogore ewi kaka report mar BBI dhi tieko chandruok mar the winner takes it all mabiro bang' ka jalup ker William Ruto ne owacho ni report mar BBI ok ogolo ayanga kaka gidhi tieko kod midhiero mar winner takes it all, kama ng'ano mobedo jaloch e yiero maduong' mar ker iwacho ni osebedo ka okawo teko te to oweyo jomoko mane opposition ka onge kod ber moramora. Jotelo kata jodongo mopogore opogore pacho kae bende ne odhi nyime kod kelo kwe e kind jalup ker William Ruto kod ker Uhuru Kenyatta e pacho kae. Ito oboke mar apar, stakeholders e weche mag somo to moloyo e mbalariany ma pacho kae odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kendo twak ewi chenro mar chwalo weche mag somo e mbalariany ma pacho kae kitiyo kod lony manyasani kata online classes. Gidhi timo romo odiochieng' ma kawuono kendo golo report ewi chenro mar dhi nyime kod weche mag somo e mbalariany ma pacho kae kitiyo kod lony manyasani kata online lessons. Ito oboke mar apar gariyo, piny Tanzania dhi timo yiero maduong' odiochieng' ma kawuono. Piny Tanzania dhi bago yiero maduong' mar kom ker odiochieng' ma kawuono kendo piem mapek dhi bedo e kind ker John Pombe Magufuli mar CCM kaachiel kod Tundu Lissu mar Chadema. Kendo odiochieng' ma nyoro nitiere lweny e piny Tanzania kama oganda maromo 5 nowito ngimagi bang' kane obila ochielogi kod magina e piny libamba ma Tanzania. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni oboke ni mar 14, 15 nyaka ito oboke mar 17. Weche mag ohala kaachiel kod weche moke counties be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono tuke mag UEFA Champions League dhi nyime kama tugo mar atipo dhi bedo e kind FC Barcelona kaachiel kod Juventus. Mae tugo maduong' kuom tuke mag UEFA Champions League ma idhi bago otieno ma kawuono, tugo madhi bedo e kind FC Barcelona kaachiel kod Juventus. Kata kamano nitiere luoro ni jotugo ma dito kaka Cristiano Ronaldo mar Juventus kaachiel kod Lionel Messi mar FC Barcelona ok dhi chopo e tuke ma kamano kaluwore kod hinyruok man gin go e kindegi. Ito oboke mar 39 bende, klab mar Manchester United bende dhi rakore kod klab mar RB Leipzig mar piny Germany, kama iwacho ni Manchester United kod geno mar timo maber e tuke mag UEFA Champions League tielo mar ariyo bang' chwado PSG gonde 2-1 e tugo mokwongo mar UEFA Champions League. Tugo e kind Manchester United kaachiel kod RB Leipzig idhi tugo e paw tuke ma Old Trafford otieno ma kawuono, kendo wan kaka the Red Devils will give them a run for their money. Ito oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Uhuru and Raila rush to quell BBI rebellion. Uhuru and Raila
rush to quell BBI rebellion. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga obago romo moyiedhi kata retreat e kind jotend jood bura maduong' ma pacho kae mano National Assembly kaachiel kod Senate e wi report mar BBI. Romo ma kama dhi timore giko dirani e boma ma Naivasha. Iwacho ni ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod kod ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo moyiedhi kod jotend jood bura ma pacho kae mano National Assembly kaachiel kod Senate e romo ma idhi tim e boma ma Naivasha giko odirani kendo gidhi twak e wi report mar BBI. Nyaka sani ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta osegwelo jotelo mopogore opogore e pacho kae madhi telo ne campaigns mag BBI. Moko kuom jotelo ma dhi telo ne campaigns mag BBI e pacho kae gin kaachiel kod jatend duond od bura ma ANC Musalia Mudavadi, jatend duond od bura mar Wiper e pacho kae Kalonzo Musyoka, gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho madhi telo ne gwenge makadho wadh Nam Chumbi, Musalia Mudavadi mar ANC dhi telo ne campaigns mag BBI e gwenge mag Yimbo mar Kenya. Jalup ker machon Kalonzo Musyoka dhi telo ne campaigns mag BBI e gwenge mag ugwe ma pacho kae mano Eastern. Jakom duond od bura mar KANU Gideon Moi dhi telo ne campaigns mag BBI e gwenge mag Hoho mar Okak. E kama jatend migao mochung' ne arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i dhi telo ne campaigns mag BBI e gwenge mag Nyanza. Jaod bura mogwel Agnes Zani bende dhi telo ne campaigns mag BBI e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi kanyakla kod Ali Hassan Joho. E kinde ma Senate Majority Whip Irungu Kang'ata dhi telo ne campaigns mag BBI e Kenya madiere, ka Senator ma Siaya James Agri Bob Orengo wuod Nyamayanga to dhi telo ne campaigns mag BBI e gwenge mag Luo Nyanza. Oboke mar ang'wen loso e wi romo ma ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi chano timo kod jood bura kaachiel kod senators ma pacho kae e gwenge mag Naivasha giko dirani e twak e wi report mar BBI. Oboke mar abich duond od bura ma ODM kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta piny owacho mar Jubilee oseloso tim mar jotelo madhi telo ne campaigns mag BBI e pacho kae. Moko kuom jotelo ma selidho ni e thor mar wacho oboke mar Daily Nation. Oboke mar auchiel lokruok ma BBI dhi kelo e wi migao mar somo, kama BBI dwaro ni boarding schools ma pacho kae nus mar jopuonjre manie boarding schools e counties mopogore opogore ma pacho kae obed ni gin jopuonjre mawuok e counties mamoko ma ok ni ka boarding school mari yudore e county ma Kisumu to 90% kata atamalo 90% mag jopuonjre manie school no wuok e county ma Kisumu. BBI dhi ketho chenro ma kamano kendo dwaro ni ka boarding school ni e county ma Kisumu, nus mar jopuonjre mawuok e county ma Kisumu to nus machielo wuok e counties mamoko e pacho kae. Oboke mar abiriyo bende okil Kamaloka Nzamba Kitonga mosenindo okil Kamaloka Nzamba Kitonga ne opuodho report mar BBI kane pok ong'ielo orengo. Oboke mar aboro loso e wi mibadhi ma okwako duol mar Kenya Ports Authority, weche mag ohala kaachiel kod weche moko e pinje ma oko be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni chenro mar manyo jago madhi kawo kar Chief Justice David Maraga ne ogore e Luanda. Chenro mar manyo jalo madhi kawo kar David Maraga ka jayal buche maduong' ma pacho kae ne ogore e Luanda bang' ka jokanyo mag Judicial Service Commission ne okochopo e winjruok e wi biro kod chenro ma gidhi gwelo kodo jalo madhi kawo kar David Maraga. David Maraga dhi weyo apisi dwe mar achiel tarik 12 higa manyien. Mano ema dhi bedo thuolo mogik mar David Maraga e apisi kaka Chief Justice ma pacho kae tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. Kata kamano chenro mar manyo jago madhi kawo kare pok
odhi nyime e yo makare nyaka sani. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thoro mar wacho oboke mar The Star en ni Uhuru and Raila headache over BBI consensus. Uhuru and Raila headache over BBI consensus. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ni kod wich bar e dwaro margi mar kelo jotelo duto ma pacho kae mondo osir lwedo ripot mar BBI. Ito oboke mar ariyo, jodongo ma pacho kae mano Council of Elders. Buch jodongo ma pacho kae mano Council of Elders notimo romo kod jalup ker William Ruto e dwaro margi mar keto kwe e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto kod jotelo mamoko e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro kaachiel kod ombulu mar paro e wi ripot mar BBI. Jotelo makamagi ne otimo romo kod jalup ker William Ruto e kar jot mare ma Karen e bomani maduong' ma Nairobi odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ng'wen, wich bar ma okwako ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta e dwaro margi mar keto kanyakla jotelo ma pacho kae mondo osir lwedo ripot mar BBI. Ito oboke mar auchiel, duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC nokwedo ripot mar BBI e chenro margi mar wuoyo duol mar IEBC motelo ne yiero maduong' mabiro. Duol mar IEBC nokwedo mokalo dwaro mar BBI mar wito oko kata wuoyo oko commission mar IEBC kendo kelo commissioners manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. IEBC notamre dwaro makamano kendo ne giwacho ni ok gibisiro lwedo chenro moro amora mar wuoyo duol mar IEBC kendo kelo commissioners manyien madhi tayo yiero maduong' mabiro. Mano bende makelo wa gikono no mar oboke. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.